Gimi weche manyien. Achiel kuom yore mag riwruok e kind oganda en kokalo e tudruok makare. Kuom higni buora, oganda mag dhoudi mopogore opogore osebedo ka odak kamoro achiel e gwenge mag Butula e kaunti ma Busia, kendo neno ni dholuo omedo yudo huma e gwengego manenre kaka mago ma oganda mag jo Abaluya nie kod mbi. Jafwambo marwa James Okoth leronwa mathoth bang' limo ogandago kendo twak kodgi ewi kaka gisedak kendo githoro tiyo gi dholuo e loso margi. Waromo gi Alice Achieng' Okoth, jadak e gweng' ma Busire, sub county ma Butula e kaunti ma Busia, katelo ni jowadgi e wer. Achieng' ma jahigni 52 osedak e gweng'ni kuom kinde. An Muluya. To kanwang'o joluo gi to rwaka gi mor kabisa. Tanwang'o nyaka wateso ka. Thoth oganda Luo modak e alworani nowuok libamba e yor manyo kwath kendo chako dak gi dhoudi mane giyudo ahinya to mag mwache. Magi chwe gi mako koda kalope. Wan kaka joluo mano a yo Nyanza ka wabiro kaeni, watemo kabisa mondo warit dhowa. Dhowa ni kik lal. Wasebedo ka kata nyithindo mwanyuolo i dala ka wakendo kane watemo kendo nyiri ma oa kuom jomwa moa Samia, Joteso, moa Marach. To kosebiro ka community marwa ni dholuo ema wawacho. Koro onego wapuonj nyithindo dhok ma wawuoye nyaka mon moti mawinjo dhok. Nikech ka giwacho Kiswahili, an kadhona chal yamo makudho, kadha kadha. To ka giwuoyo dholuo kopuonjgi dholuo, to ka oro gi ni ng'ane dhi kena gicha, dongo oringo dhi. To ka ok owinjo ok onyal winjo, abe kawinj mare. Keny e kindgi gi dhoudi mag mwache kod mamoko osekelo dhoudi mopogore ma bende yudore e alworani kama oting'o Abaluya ma nondgi en Wafofoyo, Jouwere, Joumund, Jousmalwa kod joka Ng'ayo e kind mamoko. Tanwang'o noganda ni kendre. Gikendo joteso gikelo ka. Gikawo jo Waluya gikelo ka. Gin joluo gi bende gidak ka. Gikawo nyaka Kikuyu gikelo ka. Jogi odhi owinjore bodak i oganda ni gi achiel ka giherore. Omiyo umoja mane gin gono ema bende abiro madonjo e diergi. Tanwang'ora ka koro an bende aloso dholuo ka to an Muluya. Dhok mar dholuo ema gihinyo tiyogo e yor tudruok kata obedo ni giduto giwacho dhok mag dhoudi mamoko kata mana e gwenge kaka Masebula, Buria, Usula, Ikonzo, Nyamwanga, Nango kod mamoko. En ang'o momiyo dhok mar dholuo ema gihinyo tiyogo? Ne gichako tiyo gi dholuo karang'o? To gimomiyo ahero dholuo oriwowa karachiel nikech kama tede kaka awacho dholuo tanyalo loso gi mara, anyalo loso gi ochena, anyalo loso nyaka gi yuochena. Kendo nyithinda manyuolo sigul ka giwacho mana dholuo. Sama aneno Ramogi TV awinjo ng'ama ber nikech giloso dholuo to dholuo nang'eyo mohingo Kiswahili. Achiel margi ma giwacho ni biro kaluwore gi tudruok e yor dholuo omiyo giloso koda ka riwruok mokelogi kanyakla nyaka e gweng' ma Sigulu mar luomo kit dak, sumo paro e weche dongruok kod mamoko e kindgi giwegi. Ka bende ginyiso ranyisi makare ne jotelo kod jopiny e pacho ka, kama gikoro e kwayogi. To wakwayo mondo ka bed ni kabila mamoko bende nigi teko mar riwruok kaka onyo joluo kelo dongruok kwariwo pachwa kendo kata lweny mang'eny ng'eny gi nyalo bedo maonge e Kenya ka. Lakini josiasa ema pogowa. To ok wabwayi pogruok mar josiasa. Wadwa dak kanyakla achiel kaka nyithind dhako achiel. James Okoth, Ramogi TV. Mano kan achiel mar oganda nyakwaro Mga.